Nitiere joma seyo NCIC mawacho ni onego bed goteku moloyo munogo eka mondo mi ukony oganda. Nikech kuseyudo nonro ni muyudo ni nitiere lweny mawuok seche ma yiero chiegni, utime ang'o? Oteku inyalo mabedo ma ka jobunge ong'ado e teku. Tiende ni iluongo ni prosecutorial powers. To gini nyalo mana miyi kanie teku. Wan chikwa nitiere gimiluongo ni assess. Kendo non tiende kendo kel ng'ato make a statement kaeto iketo investigation. Koro investigation watero ne Office of the Public Prosecution, tiende ODPP, kama director nitiere no. The DCI, the Directorate of Criminal Investigation, watiyo go mondo wayud godo investigation. To joma expert mabende ni kodgi kanyo. Watero information maber kabisa. Kendo nitiere dhano modhuro ma waseko oro mondo odhi o investigate gimomiyo giwacho weche chalo kamano. To omaki ni jobunge mineno gi, kane ging'ado chikwa to giketo clause moro kanyo iluongo ni conciliation. To conciliation ni en gima iluongo ni escape route, en route moro ma iwuok go oko kama rach. Nikech ka ang' oyudi kata jabunge kata ng'ama nane igolo wach ma kamano, koro odhi oket investigation oyudi kosa to igo kamano. To koro route no ema donje, obiro ywagore mokoni akoso ka adier lakini adwaro conciliate. Kendo adwaro winjruok mondo weya. Koro kidhi e court, jo court nyiso ni onge threshold, gini ok okadho threshold pok ogiki. Omiyo onge tiende donjo ne ng'ani matimne adhabu kata timne prosecution malong'o. Koro ma is a very frustrating aspect mar act mar NCIC. To kata kamano, jo prosecutorial power mar prosecuting gibi owinjo understand ni the state ma piny chale sani kwe nyaka bedie. To kwe no nyaka kel gi jomoko ma imiyo adhabu mowinjore mondo mi giwe wach. To gigi duto gin state of the politics in the whole country. Sani nonro unyiso nang'o winjruok mar jopiny kata